Engineer. Ndalo machon ne igamo ne yawuoyi nyiri. Kamano. To biparo niya. Sani kopono gami inyalo dhi? Ok anyal dhi ka gama. Nikech ang'o? Dong nyaka ikuong iyud ng'ato ming'eri godo mitie go duration moro eka inyalo dhi, but midhi gamni no ikia kite be ikia chalne. Ikia kite nadi? Niduoge kido koso idwa dhi? Ok inyal dhi adhiya kamano kapok ung'eru kode. Inya gamni kata ng'ama jaduong' to ok ing'eyo. In inyalo yie mondo kawi mondo idhi kamano? Ok anyal yie. Nikech ang'o? Ok samoro koro dala samoro tek ma kanye minyalo konye? Ok anyal yie dhi. Itamori? Atamora. To ka en gi pesa, ng'ano nigi pesa moriembo gari? Dong samoro en gi pesa to kaka yudo pesa go ok inyal ng'eyo. To mano be thago gadier? In gadier? An gadier. Riambo mbele kamera? Ok ariambo. Koro itamori kabisa? Atamora. Haya, sawa. That was a comment from this beautiful lady in Oyugis town, and my name is George Otula.